Mheshimiwa Magoda Sembo, Onyulo Linda Mama Oye Kodi, na watoto kewa Osiepo Dede Kennedy, Vincent Orete Osiepa Buto Brownie, Rosi Nyomindi Nyakara Chonyo Oye Kodi, Uruwe Jakobura Majama Songo Oye Kodi, Achie Mtupi Manyara Lego Oye Kodi Mama, Saulagele Manyara Romo Oye Kodi, Wilson to Mama Wotoke Oye Kodi, Aloy Sodero Mataka Moto Oye Kodi, Nyakukelo Tage Nondi Chunya Mayweyoko, Nyakukelo Tage Nondi Eranini Yandeko, Nyakukelo Tage Nondi Erasandruok, Nyakukelo Tage Nondi Atubitna, Geti Yesumbele Wasweka Sheri, Geti Yesumbele Wasweka Gani, Mama Bona, Odia Kamolo Ngwema, Mama, Sweetie Zaira Linda Linda Mama, Anizaira Linda Linda Mama, Wasweko Girawa, Yawan Kenua, Yes, Manakamani Longoni Madanji Perimeter, the man with metallic voice, God Jairo Nanyakora Mogi Chopo Kacha Asa Apar Marodiambo, Samodo Windy Wichimanyan Kacha, Yoma Adimba Sana Giwuke Korwanga Pogoro Pendo Zipenda, which a Gibironica, Yoma Kare Sana Sapar Mar Odiambo. Mara Mogi Radio Ramogi Karchunja Luo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni chenro mar rwako jopuonjre madonje grade mar 10 dhi nyime skunde mopogore pacho kae. Chenro no chakre okinyi ma kawuono e skunde mopogore pacho kae e kaunti ma Nyamira. Jonyuol ywak mokalo ka giwacho ni moko kuom jopuonjre pod nigi midhiero maduong' mar yudo skunde, ka moko bende pod ywago pek mar ngima. Amefanya Shinoi Junior, saizi ana join Shinoi Senior Secondary. Nimepita nirutishe Shinoi Senior Secondary School. Aliitwa Bishop Longi na Chatundo Kiminini, ambapo niliona ni karama ya juu sana na nikamrutisha hapa Shinoi. Kwa sababu ya placement nilijelewa kuchukua uniform, ndo nimepimia mtoto uniform mpaka next week ndio mtoto aingie, lakini karama iko juu sana. Serikali ambayo inajali mwananchi wa chini inastahili ishughulikie mwananchi, sio kupeleka vitu kwa bei ya juu na mwananchi anaumia. Mtoto amepita, wanampeleka kwa shule ambaye ajui, tena ni day scholar. Huyo mtoto akitoka hapa aende huko kama Nyanza, atakuwa anachukua nyumba ndio akaya asome, ama atasoma namna gani? Egwenge magimbo mar Kenya, japuonj maduong' mar skunde sekondar ma Vihiga High mano Albert Masiolo wacho ni gigeno mar yudo jopuonjre mathoth ahinya. Tumeanza kupata wazazi wa kwanza kuanzia kutoka saa 10:30. Mzazi wa kwanza alikuwa amewasili shuleni, amekaribishwa. The process imeanza na iko smooth. Tulikuwa tumepata from the ministry, tumepata hao 600 wakikuja wote ama 500. Then tunatarajia tutakuwa na wengine ambao na nafasi hiyo ndio tunaangalia. Wale walikuwa wamekuja kuweka requests tumeziweka kwa mtandao na bado tunangojea majibu. Jatenda migao mar somo Julius Ogamba bende koro ramoni migao mar somo biro rakore kod midhiero mabende thoth jonyuol wacho ni okwako chenro mar rwako jopuonjre mag grade 10 e skunde mopogore pacho kae. The placement of the grade 10 students is through our Chemis new system that we are undertaking, and you saw there is a team there from the ICT department that is undertaking the admission through the platform, and that admission is linked to the headquarters, and various approvals are being done across the board. So you've seen it is a smooth exercise, it is ongoing, and even today, where there are those students who might want to transfer from one school to another, that process is being allowed, and various levels of approvals are taking place for that change to take place, so that we make it as smooth and as seamless as possible to the parents and the learners to be able to go to the schools of their choice.
Ogamba ne owacho ma ikinde limbe mare moko kuom skunde kaunti ma Murang'a ka ogolo siem ne josiasa mobalo kod sirikal e wi goyo siasa manyayo tulo kendo nyalo kelo midhiero ne jopuonjre. And I would like our leaders in the political space to try and avoid bringing their own personal politics into the education sector. We are dealing with a sensitive group of learners. We have about 12 million learners from ECD all the way to universities. And these learners are interested in achieving their dreams. They want to learn in government institutions. Jatend migao no bende koro okwedo mokalo weche ma bende liekore ni migao mar somo omedo fees e skunde mopogore opogore. Onwards. So it is unfair again for leaders to go around the country and say we have reduced capitation without any facts, to say we have raised school fees without any fact, which brings a lot of anxiety to the parents. You can imagine the parents of 10 million learners fearing that maybe school fees has been increased or capitation has been removed, just because a politician wants to get some little mileage for that day, because it was mileage that they gained just during the period of Christmas, because today it will end. Today, for a fact, there will be no fee increment. So what are they going to say? But for that period of Christmas, they made parents go through very serious anxiety. Komachielo ni Roslyn Wandigi oyier kendo kaka jagoro maduong' mar riwruok mar NAT e bade ma Migori. Tom Nyabwa kod Felix Olo bende oyier kendo kaka jakom kod jakeno mar riwruogno yiero mar riwruok mar NAT ma bende nobagi odiochieng' manyoro e skul primar ma Nyamome e sub county Masuna West. Koloso tok bedo jaloch e yiero no, jagoro mar riwruogno Roslyn Wandigi okwayo jogo ma bende norem mondo mi osir gi lwedo mar mondo mi gimed tego riwruogno e bade ma Migori. We are very proud of the teaching fraternity because of what they have done. We want to request for those people who have lost. Today you have lost and tomorrow you may soldier and get an opportunity. Migori branch, what is important is the unity and unity of purpose for the progress of this branch. Wach mabende osir kod Tom Nyabwa ma bende en jakom mar riwruogno ma bende nopuoyo mokalo jopuonj kuom timo yiero e yor kwe. Our members came in good numbers. They did what is right because it was their democratic right to come and vote. And as Kenya National Union of Teachers leadership, we are going to work with them. I know there are men and women who are capable to do the work, and we just say that we are going to make this Migori branch greater and greater again. Masi Mudhoni mabende omako lemo mar Second National Human Rep mar NAT e bade maimbo mar Kenya mabende notelo ne yiero makamano ne opuoyo jopuonjgo kuom timo yiero makare ka bende ogeno ne jotelogo biro tayo NAT kata riwruogno mar NAT e bade ma Migori e yo mowinjore. Today the teachers of Migori have spoken through the ballot and have elected the leaders that they believe in, the leaders that they have confidence in. We as the Kenya National Union of Teachers are very proud. Personally, I'm very proud of Migori NAT branch. The way they have conducted themselves and the patience that they have shown. The elections were very fair. They were credible. Rowere maromo 10,000 mawuok e gwenge mag Mount Kenya ne oyudo omenda kowuok kuom chenro mar Nyota. Omendago ma bende biro konyogi e ohelnigi kolose gwenge mag Nyeri. Jatend piny Migosi William Ruto ne owacho ni rowerego biro yudo $50,000 ng'ato ka ng'ato ka e okenge ariyo. Matiende ni mokwongo gibiro yudo $25,000 kaeto bang'e ibiro migi kendo $25,000 machielo. Pesa ni 50,000 sawa, lakini leo you are taking half 25,000. Alafu kwa hiyo 25,000 unaweka savings 3,000. Ile unachukua leo yote 25, lakini 3,000 itaenda kwa your savings wallet which is on your phone. Rowere mabende noyudo sir makamano wacho ni gibiro tiyo kod omendago e bero ngimagi. Zimeingia confirmed they have received 22,000 from Nyota Business Support 1138. Zimeingia. What is your plan? We applied so many people, basi tulichaguliwa. And I would like to add, zime pesa mzuri. I have a kiosk. Planning hapo nje, nijenga ka kibanda hapo, niongeze male na niende makaa. Through creating that, ndapea mtu mwingine kazi aniuzie makaa. So umenipea opportunity na pia nikapea mtu mwingine opportunity.
Komiti maduong' kata kuku mar duond bura mar ODM obago romo odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Vipingo e kaunti ma Kilifi. Romo ma kamano obagi mar manyo yo mar tieko ywaruok ma bende osebedo e duond burano. Romono ma bende otelie kod jatend duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga igeno ni biro tieko ywaruok duto ma bende osebedo e duond burano. Jotend duond burano oyoro e romono mak mana jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ma bende osebed ka iseyo mokalo ibedo kod paro mopogre kod tend duond burano mar ODM. Juma mokalo minod mane en jatend duond burano Raila Odinga mano mama Aida Odinga ne okwayo jotelo mag duond burano mar ODM mondo mi ne bag romo mar tieko ywaruok ma bende oseneno e duond burano. Speaker mar od bura mar kaunti ma Mombasa Arub Katri osiro lwedo jatend piny Kenya Migosi William Ruto e paro mar keto kum mar nek ne jogo ma bende tudo gi ohand yedhe mamero ji masani orano mokalo rowere mathoth kadho wadh nam chumbi. Kane oloso gi jofwambo e gwenge mag Mombasa, speaker no ne kata kamano wacho ni wach kedo gi yedhe mamero ji osebed ka itiyo godo e yor goyo siasa kendo onge okang' malong'o ma ithoro kaw ni achije kata obedo ni apisas mag piny owacho ni kod maling' e wi jogo mabende timo ohala makamano. Mimi naipongeza sana hiyo kauli ya rais, lakini sana mara nyingi utapata viongozi wanazungumzia hayo mambo lakini hayafanyiki, na utapata watu wanangojea ikifika time za siasa ile mwisho ndo wanachukulia hiyo issue kama ni blame game. Utasikia wana take advantage, utasikia sijui mwanasiasa fulani anafanya, yule anafanya, lakini we have this time now. Na kama vile rais amesema, tunaomba zile idara ambazo zinahusika waweze kuangalia hili jambo, kwa sababu leo kusema kweli ukianza kutoka yule mzee wa mtaa uje sijui kwa sub chief, sijui uje kwa DCC, uje kwa chief, uje kwa nani, uje kwa CID, uje kwa polisi, kuna more than 10 department. Leo hii huwezi kuniambia ya kwamba hawa watu hawajui ni nani ambao wanauza mihadarati. Hapo ni jambo la kudanganyana, because ni lazima watu wanajua ni nani anauza mihadarati. So tunaomba watu wasingojee ikafika dakika ya mwisho ikawa ni mambo ya blame games. Eno wach mabende nosiri lwedo gi MCA Maziwa la Ng'ombe Hamisi Nyota mabende wacho ni wach kedo gi jolok ohand yedhego kadho wadh nam chumbi tinde oloki kaka tugo ni mar jotend arita chalni nitiere kod maling' to kata kamano ogidwa kedo kod lwenyno. Haiwezekani kuwa mtu akipigwa risasi leo CID wanaweza mtafuta wakampata siku hiyo, lakini madawa ya kulevya inachukua miaka na mikaka, watu hawajui anaingiza ni nani na anasambaza ni nani. Kwa hivyo nadhani kitengo cha usalama kinataka ki brief up their game ili waweze kuchukua hatua za kujua nani anaingiza hizi madawa ya kulevya na nani anazozisambaza ili waweze kuwashika hawa wahalifu. Sekta mar limbe pacho kae ne ogoje kabang' meli maduong' ma bende oting'o welo go e dho wath ma Mombasa gi welo kaachiel kod jotich mag melino mohewo 1,000. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano ma bende noromo ne melino wacho ni mae en ayanga ni sekta mar limbe medo dhi maber kendo gin kod geno mar yudo meli mamoko. It is a very good start for the year 2026. Just last week another ship docked here and we received a lot of visitors, and now today we also understand tomorrow and even in the months to come, because we know that cruise tourism is also about huge numbers. Just one vessel is able to deliver 600, 900, some more than 1,000, and this is very critical for Kenya. We know that our anchor is the coast and also the safaris, but we are also diversifying because the modern travelers are also looking for culture, adventure, sports, technology, and we are glad that Kenya is very well endowed with all those. From a tourism point of view, we are on an upward trajectory. Jatatije dho wath ma Mombasa Kapten William Ruto ne owacho ni gitiyo kanyakla gi piny owacho mar neno ni gimedo lombo welo mabiro e pacho kae. This is one of the vessels that will make an overnight stay, and they have 663 passengers, 338 crew.
So at least all these people will be able to enjoy our city. They will be visiting various places in our country. This vessel is the second vessel this year, and we are expecting more cruise vessels to come. Tomorrow we are also receiving another cruise ship tomorrow, which will be having more than 1,000 crew plus passengers, but that one will only be staying for a day. It will be arriving 6 in the morning, it will be leaving in the evening. So at least this week alone, Mombasa will be able to handle more than 2,000 tourists. Melino mabende dendo ni Azamara Jani okelo welo masani timu limbe kuonde mopogore pacho kae kendo biro wuok bang' ndalo ariyo. We have city tours close to 300 who are going on city tours. Then we have another close to 250 also who are heading to Savo East. And then we also have a flying safari to the Mara and Amboseli. So you can clearly see when it comes to cruise tourism, Madam Sears and Bwana Piers, that it's just not about Mombasa. It goes all the way to Narok County, Taita Taveta County is a good part of the country that is going to benefit as well. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Sechegi mabende thoth oganda pod medo nyiso moro margi kalure kod duoko mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Chenro mabende otisi ni Walter Okelo mentorship program koro kwayo jopuonjre mondo mi kik rang maxi mabende ne giyudo kata grade mabende ne giyudo to girwaka wechego mag tije mag lwedo kanyakla kod lony mopogore ne tije mabende ginyalo dwaro yudo e kinde mabiro. Jatenda chenro no mabende ong'ere kaka Walter Okelo mentorship mano Walter Okelo ne opoyo mokalo jopuonjre mabende ne otimo penjno mar KCSE ma higa mokalo ne oloso e yo machalo kama. We wish to very warmly pass our congratulations to the students who sat their KCSE in 2025. From the results, we've noted commendable progress across all the subject areas, and this is very laudable. Secondly, we note with a lot of appreciation and wish to extend warm regards to the 270,000 students who met the cut mark for university intake. We want to congratulate you. We encourage you that as you join the various universities, the various campuses, please take time to concentrate and focus on your education because this is going to be the bedrock, this is going to be the foundation of your future careers in the various vocations that you're going to pick. Okelo mabende ne ojiwo jopuonjre mabende ne okoyudo thuolo mar donjo e mbalariany ne ojiwogi mar mondo mi gitiko talanta magi kanyakla kod lony mabende gin godo e yudo tije e kinde mabiro. To those of us who are not going to join university, there are over 500,000 students who are going to various technical institutions, the TVETs, the middle-level colleges. We want to encourage you that the economy today has space for everyone. So kindly pay a lot of attention to the skills that you're going to acquire. Choose a skill that resonates with your talent. If you have interest in the creative arts, in plumbing works, in woodworks, in metal works, in electrical works, there's space for you. We encourage you to take it up, focus on it, develop your career in the various technical areas because the economy of Kenya today and economy of Africa has space for everyone. Mane mabendo kelo wegi ko mag weche matuche kor gwenge gi e lak sechegi tudi kod Ochieng' Emmanuel koro mokanyo sapar gachiel ne weche manyena. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machigni team kocha maduong' mar team mar AFC Leopards Fred Ambani wacho ni season mar KPL masani gigeno mar yudo loch kabende njane girodho teamno mar Tusker FC alap Manyayo Stadium gonde 4-0. Osingo ne johera mag AFC Leopards ni gibiro temo kar nyalogi mar neno ne giyudo loch e season manyienni. Lazima fan pia wasifike rasi, ndio lazima turije mafano wetu ile kitu wamekosa kwa miaka 27, lazima turudishe na tunaenda taji. Timno mar AFC Leopards sani ni kod points pradek kabende Ambani wacho ni gigeno mar nyiewo jatugo achiel kata jotugo ariyo mar medo tego timno mar AFC Leopards. Sura moja mbili lakini si ati sura mingi. Sio timu iko sawa. So timu iko sawa pia kulika watu wengi kwa timu pia unakatana unakaa unaanza kutana upya. Sasa siwezi kuwa tena mtu wa kuanza kila siku. Tawa kama ni sajili ni moja ama mbili pia isipitishi hapo.
Kocha maduong' mar tim mar Vihiga Queens, Boniface Nyamunyamu, bende koro wacho ni tim mare geno yudo loch e season manyien tok rodho Kisumu All Stars gonde 4-1 ka bende osingo mar timo ikruok makare ni tuke mabiro. Imekuwa mchezo nzuri sababu tulimiliki game na ndio maana tukapata 4 goals. Na tena Kisumu si ati ni timu rahisi, ni timu yenye bado imekuwa ikitumbua, but tumepata 3 points kutoka kwao. So tunashukuru, na ilikuwa mwisho wa msimu wa kwanza, first leg. So sasa tunafocusia second leg tuone venye itakuwa. Naweza sema bado tuko kwa bracket sababu changamoto yenye tuko nao tu ni moja, lazima tushinde game zote ndio tukue washindi, sababu tunaona tunafukuzana hapa kwa hapa na polisi, bado ulinzi wako hapo nyuma, unity wako hapo nyuma, sio ati tumeachania gap kubwa sana. Nyamunyamu omedo lero ni timno koro sani dwaro ndiko jotugo moko manyien mar medo bero timno. Tunajipanga sababu window imefunguliwa, tunajipanga tuone venye tunaweza jaza zile sehemu ambazo tunahitaji kureinforce. Kwa sasa inaweza sema ukiangalia vizuri hatuna mshambulizi sababu tuko tu na Irene Madalim peke yake. Tunajaribu kuweka Anita na Mata na Mata Karani watusaidie huko mbele, na hao ni viungo wa katikati. So tunajaribu sana tuone venye tutapata washambulizi kama 3-2 itakuwa sawa. Bado hatujatafuta, ndio tumemaliza mkondo wa kwanza, alafu ndio tuangalie tunaweza pata. Mane mabendo kelo giko mag weche mag tuke gi lak sechegi. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. To school cash na Coop Bank. Ndio huu mwaka usishinde umekram namba ya basa. Lipa your kids school fees by paying directly via M-Pesa paybill 400-222. You can also pay for shopping, books and uniforms using your Coop Bank ATM card. Get easy access to instant personal and business loans through Coop Bank or *667#. And top up pocket money into your child's Coop prepaid card. Back to school payments have never been simpler thanks to Coop Bank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Akona nyokoromo gi Rodo Dhiambo kod weche manyien machuo madimba kacha kaketo sa 10:21. Erokomo kombedo kore kineno duto bro eloto weche kamolo chaye chin babiro mar muzgitich yakana rom sa chiel marotino kichakirado kod Lydia Anyagang Mangawe chenro mabiro kacha mar ngichwe lo nyasema jangono kuri temburito warad kiny manakuomuono ne nyingwon gi wigi chuny matakatifu. Amen. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano mheshimiwa Min Bondo. Yalla makwelo ndumo mino kembo umo mina deni. Tena gocho wongo pio la mochiro yagika. Amoru wona kiro jen kodo papa Joni. Awodo kingo cheng dik ne paro sengo makotu. Awero endani kamone para wino goara. Nikechawero miyo mamungwana nyara lego magombe. Ochuno ya makata lemdo nyaka timu achine. Mama tabo sewe makodinga Min Bondo ni totuon. Asungie mama nanyo miya were kaunwe. Machio yawa asubuhi mondo winjo wachne. Ichalo mana malaika mane ruotho oro chon. Mondi tere dala joko dinga Jaramogi kango. No michia kod telo miyo erigo gandate. Aya eyora molo tinga kundi nyaka sungi kanwayo. Achogel neta wach pamarachar. Neti mosona anguga kuja biro. The river is flowing. Gimi morago kalando to mit na kanuoyo. Nirito dalo se odinga pare joka jutaka. Iloyo mon mai kuchoto wok ringo miere. Kalale bombe gi vijana miero dongo gunarilo. Orito dala ne oloso pare
mare rien chasulwe ongeza minya godero kili nyajo yogo Jinene penjo se wajuta miuni ni kolo kanye Machunye laere kite longo miyo somo buko tieko Kuchungo tumo chalo diero jipa mo tetete Aparo mana mama ira jabere minu pinyere Nyajo dudi nyaki pita min fidele nitorie En muponjo mama nyara lego katida kigirudi Oriwore juka lego kodi juka dudige Imosi nyeki nyajo imbo minja oko buru Tujuko nundu ya kadongo leni juki madako Oriwore kimaka wurto dungi nyako pare dereo Very Rich, content creator, Luo Benga for life. Moso na kiluba musikipna, ae wado wa. Joma uya penjo be ungeyo yore Dr. Buruni Yora kinyi mabalos jabere nyara kango Ondisore yuro tori mano yura gola tuon Vijana pako mama wetu mine bondo loyo chuo Apong koro ma uwijo pong koro chuo gimon Wazee pako gewa mama wesa kwa ginsawa Usire mane miaka mingo tango chuo ywa epi Yotinde pako mine morgi nyingi yura gwamboni Nyithindo yudo school fees gi uniform gi nyinge Gik mayanwa gongo diwa yudo kuom mine bondoni Nyithindo puonjo be mathoto mana gi pesa ne owuon Jo boda boda kuoita bosewe mine bondo hero ji Iwacha dira ni kitalo mamitalo chunyigi Yuora dinda kode chieng' ukili nyar kango Nyagi mili mili mami nyagi judi ni tomor Baba femi tabo susa bendo kuyo mine bondo Yaka bonyo makanya mwato bende manu sip nindi Alini nyolago jaberbe nyaka sungi Nyagi padi dunga goyo mosne unyo bele Sako wadune wa ingo turuto nego miye chunyi kwe Oywa Robert, Emano John Robert. Umakidi Uyoma, Mosa na Zakari Ujambo Aloyo. Nabuko Tumoko. Akondi mama nyaka molo nyare diko lalo Yalega sungo kodo waya nyago tieno ngile Mosi nae dono rosa mane mea siaya chon Ayuyo ere mili sento nyara sembo ni betuon Magisewe mweshimiwa bende manu siep nindi Kawero mine mawangwano loko nege chaliga Nyalara fuyo kodi ndege kendo kelo mwandu Jowesa kwane uyero miyo moromo rito ji Tuko loso kendo gero wesa kwa donge mor Nyagombe konyo ji mathoth kendo niko gitije Mildredo kech koda ika bendiko negi mos Adhiambo rumgiro sokoko bendiko negi mos Aguso siepa kodo gwambi injini moso Kasuko raf kodo koth ber wuono ng'ayo Omonda luso mano yuri thuon kemi moso Yaka wuoro goko yath bendo rito tije Mama weita lamo Yesu thuon ruodho ganda lweny Mondo meri ndale piny ka inyisi jogi kakitelo Wuon ble, Bernard Jakosa musiepna, Mosna Vanille, Diatwey, Luigi, Egiben Oyombuya. Tum Dagmar Martin Wallace Ebura mino nyaimbo Ayaya
jabata we asira. Iso siepni osiepna we asira. Iso siepni osiepna we asira. Tungni dag mar jangera mar gopi. Tungni dag mar jangera mar gopi. Yatungni undu koro yak. Yatungni undu koro yak. Ogo angeri jangero aedona. Ogo angeri jangero aedona. Arumana henan en mar pidin. Arumana henan en mar pidin. Ikumawan gagi begin mar pidin. Ikumawan gagi begin mar pidin. Pesa ching the entulum. Pesa ching the entulum. What my go ching the entulum. What my go ching the entulum. Very my go ching the entulum. Very my go ching the entulum. Ikumawan go give a kick my tagoji. Ikumawan go kick my tagoji. Avoni avani kick my tagoji. Avoni avani kick my sungurego. Atumitara samaro kinirweni. Atumitara samaro kinirweni. Okubitano ni kakini nana kore. Okubitano ni kakini nana kore. Everyone mono adi mabe. Everyone mono adi mabe. Oria mono adi mabe. Oria mono adi mabe. One wire re mijalu tobe. One wire re mijalu tobe. Inu mida no inida okaye. Jabata we asira. Is jabati jabata we asira. Iso siepni osiepna we asira. Iso siepni osiepna we asira. Tungni dag mar jangera mar gopi. Tungni dag mar jangera mar gopi. Umra umay mami opinyu vija. Umra umay mami opinyu vija. Umra umay mami avutokare. Umapanya mami avutokare. Umapanya mami avutokare. Urukarengo tabugi jokumo erujim. Urukarengo tadyalo jokumo erujim. Nyajimo nyari Joseph. Arudi nyajimo nyari Joseph. Don't say, kaima would suva. Don't say, kaima would suva. Alinda gaya imo ngatmoa. Alinda gaya imo ngatmoa. Akito kafaya mano Solomon. Akito kafaya mano Solomon. Situkale kadori wuda simbo. Situkale kadori wuda simbo. Jimo vonyo ngatmoa. Jimo vonyo ngatmoa. Wana waira re mijalu tobe. Wana waira re mijalu tobe. Inida okaye. Inida okaye. Isjabati jabata we asira. Isjabati jabata we asira. Iso siepni osiepna we asira. Iso siepni osiepna we asira. Tungni dag mar jangera mar gopi. Tungni dag mar jangera mar gopi. Hillman Studios. Kichopo nyango madasport kayo. Imosona. Yois manyagombe. Manager
bende Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a one-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Hotpoint ni code offer maber ne in ekinde ni mar nyasi. En thuolo mari mar dream big, win bigger. Bedo jaloch maduong. Yud mwandu gi nengo moluar nyaka tamalo 50 ne mwandu mabeyo mowuok Hisense, Black & Decker, Simfa, DeLonghi, Kenwood, Brown, NutriCook, NutriBullet, Bosch, kod Von. Sasa minyiepo ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro. Chenro mar save now, buy later benitiere. Nyiew mwandu kowuok e duke wa mantie Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret, kata nyiep kokalo e mbui. Yier Hotpoint kawuono. Opuodhgi gi BCLB number 0000312. Eja kalono Baramogi FM kalendo Nairobi. Kasukura file taye chuno ma donse. Kauno ni endi tarika par kudario dwe mar achiel. Podwantie nyasi mar chakiga mar New Year. Ilungani Oguyo Oloyo Tembe Njuri Ncheke. Era mudo mañalo lali, era mudo mañalo rundi. Boss Viti Oguyo Jakamola. Immaculate Makota, the future of my future. Yakokelo. Medindalo mange epini Lakson otieno chamikingo Rotjawaro medindalo mange epini Chamikingo ke ugotiambo epi Chuny maler ne terie mondura Somo maber ne konyo pinywa joluowa Takiera manyalo kelo dongro Say mondo medindalo mange epini Lakson otieno chamikingo Rotjawaro medindalo mange epini Johnny Korir wane Chezani Mpopwe Papajo Chale no
Jonyado ne utero wuoyi moro mogo, ng'at mariek manyalo kelo dongruok. Jonyado ne utero wuoyi moro mogo, Jonyado ne utero wuoyi moro mogo, ng'at mariek manyalo kelo dongruok. Jonyado ne utero wuoyi moro mogo, Souvenir Musa Mumbo dakika par kod abiriyo mondo roma sa apar kod achiel e tok sa apar gachiel kanyo endo abiro wachonu kaka mama moro macho Kisumu Karating nyorao katito ma chiemo manodhi ng'iewo ochako inye motero osiptal. Chiemo michamo ni kuom mano endo ondamone osuri maber kod kich wantiere pod nyasi mar chakiga. Koro gimaber ni kin kod Visa ATM card mar Co-op Bank sani ni koro inyalo winjo maber mokalo ne mar card ni endi biro konyi kuonde duto te ma idhi time nyasi mari, midhi time ng'iewo mari. Koro ma endi momiyo wakelo ni godo ka endi ni ma endi nyalo konyi. Nitie voucher ma bende biro yudo mabalang', kaito bende ka endi gimaber ni point of sale kamidhie kidhi Kisumu wantiere Ketias Drapers kanyo endo ibiro tiyo kod card ni ATM card ni endi mar Co-op Bank POS matende point of sale kama itimi ng'iewo mari. Gimaber ni seche ma idonjo kanyo endo Co-op Bank wan kod timo ng'iewo mari wan kod machine e Kenya mangima ma bende itiyo godo e kuonde machal ka supermarkets,
petrol stations, restaurants, hotels, pharmacies, kachiel kod kuonde ma inyalo time ng'iewo mari iwuon. Koro adwa ni mondo imbende ing'i maber ni seche duto te ma iwuok e odi wuok kod kad mari mar ATM mar Coop Bank. Coop Bank ni ende biro konyi koro rikarika kad no endo e machine no endo. Kiseriko kad no endo e machine no endo kaito iketo mwa omenda be idatiyo godo. Kiseketo omenda to bang'e bende iket pin ni. To koro wachore kania kik ing'is ng'ata ng'ata, kik iwach ne ng'ata ng'ata kad nino endo pin mari kachiel bende details mag chudo bende kendo gik machalo kaka card details, account details, kik ing'is ng'ato ka chonjo. Tinga chomo gona robi bonga malo ginyingi madam gima julo wiya jabero gena tabenda geno natima loko kita manyiri duto betinda kwedo mwana kaka kulo kum pache tore kesano ayere supa mara berna seche duto ochwegi mula maler mamora biber ka pesa kenyo kendo wiya not manyeo bas tie kanyar jopani na mchumbi ber maneko kwar kanyar Mombasa